dongi neno kaka nyithiwa sani dhi oko sana area mana singno en ang'o ma maybe timore Amerika ma nyathini kosomo ka to miyo nyalo dhi timo tijno to kata ka en Kenya waka en ang'o en chumbi mane mwanya mede momiyo nyathini kodonjo industry kata kodonjo kuma onego bed notiye to yudo kodonjore kendo yudo kokelo paro manyien nikech jomo ndike monego bed ni kelo paro manyien mamiyo ji dhi nyime. Koro anya wacho ni mano nitie oketnwa kiwango monego watim koro jomoko time maybe jomoko pok ochopo matin. To bende woni kembe gi osetemo makare mar rango nikech wacho ni iwuok e mbalariany ibire tich to gima itimo ni opogore ahinya kod gima ni somo kata yudo tich e sekta mane ok isomo kata yudo tich e sekta misomo to yogi kod lony madwarore ma ng'ato penjre ni to ng'ani bende owuok e mbalariany ma Moi manong'e kod weche mag fwambo bende owuok e mbalariany ma Zitek manong'e kod weche mag tudruok kod lony manyasani kata weche mamoko bende mag fwambo kod keyo itimo gi yo machal nade tudruok makamagi nikech rango kacha mokwongo ni rango weche mag internship kod mago mantiere bende lwasi ne oselosi makare mondo kembe gi otudre kod kuonde tiegruok mondo mi giyudi mana kaka ne lero kinde mokwongo. Erokamano ahinya nitie tudruok mosebedo lakini gimiwachono sana ochakre gimoro mane watwake ka chien kacha ma kane nyithindo timo KCSE kwa wacho ni ng'eyo ni nyathini to tekone ni komane nikech nitie kaka mich mane Nyasaye omiyi bro yuayi kati tim mana gimoro tiyudo ka mich cha luongi kaka koro anya wacho Cleopas ka notimo chemistry to mich manomiye ne en malendo koro iwinjo ka kidonjo kama itime lendo tiwinjo kiyangori kendo iwinjo kimor kendo itiyo kabisa koro ochakre kanyo ng'iyo ni nyithindo josomo sama donje mbalariany bende gitimo gigo molure kodgi koso wa maka wach cut off chama nyathi ok nya timo gimo odonjogo koro kolura apano nego wang'i mbele kanyo komedore gi wach mar ni cut off ni mar kiwango michope gi max ni onego bed ni wang'iyo bed to talanta mane ma in go to mane gima CBC timo makwa time maber sama nyathi tieko senior school to ng'e maber ni an adwa timo ma kimape maber to ineno kodhi nyime piyo kendo gino miyo nyathi jasomo yudo tich piyo sana kotieko koro kaduoge penjo ni en ni kalure gi kaka aneno katimore joma ndiko ji anyalo kisungu luongo ni industry oyie mondo giti gi kuonde somo to mano chakre ka sama koro uloso chenro mar somo ma kisungu luongo ni curriculum luonguru jogi mondo gimo luongo ni commission dwarowa emomiyo ang'isi duol matayo university oketo chike piny en ma ka waluwogi to wabodhi maber waluongo gima waluongo ni stakeholder jogo mani mochung' e duolno kata mochung' gi tijno to biro to miyowa pachgi ni losru kama sani piny dhi korie kama koro kitimo kamano aneno ka kitimo kamano to yot sana mondo nyathi kowuok kanyo to donjo kama gino nyalo konye in fact sama watimo ga ni sama